moyudo mwandu moro moko yudo e yo makare ama nitiere gimoro manok otim e sector manotiye mokawo mondiko recommendation motero no ODPP mondo ODPP odonj ne ng'ano. Omiyo ka duondegi ok obedo independent to ok wabiro ng'eyo weche mag mibadhi matimre kata e sirikal kata e duol mag sirikal mopogre opogre. Omiyo seche ma wapenjo ni to ker ochung' kanye e weche corruption, nyaka wang'i jok moluore wacho ang'o e corruption. Ok inyal ng'isowa ni idhi gori gi weche mag mibadhi to seneta mari ma be en part of leadership Senate National Assembly osewacho ni onge kumoro amora momiyi responsibility mar gore gi weche mibadhi. In iwuon jok mindiko gin jok mikawo mindiko midwa tiyo gi cabinet gin jok modony gi cases mag mibadhi kod cases mag nek. Mheshimiwa Aisha Jumwa odonyne gi case mar nek e court mar Mombasa. Omiyo mago wuon nyisowa kuma ker mar Kenya wuon ochung'e to kochung' e yo mar gore gi mibadhi.